Luo Nyanza otim ang'o? Odhi mbele. Adani mak parono gi kanyo kaachiel koda ka Tom Nduku nikech ang' iduogo mondo iler ane gima iwinjo ka gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o wacho kaachiel koda ka gavana mari e kaunti ma Siaya James Orengo bende olose to sani koro wawinj ane pach jodak e kaunti ma Kisumu ni giwacho nade e chenro mantiere sani nyakora Ramogi Jwang' Atudo achiel kaachiel kod Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu. Wamiwa ane pach jopiny kotenore kod twak mwantie go kawuono. Limbe Ruto bang' ndalo ang'wen iwacho ni gin gik mage momienjo dongruoge siasa gi mathoth mosebedo kar kanyo. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu uchiewo e yo machalo nade bang' koth mapek odiochieng' manyoro kawuono uchal nade ka untiere e kaunti ma Kisumu to Background Network ka in gi jopiny e kar dak ma Kisumu kanyo. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Koth to nyoro nochwe mapek, kata kamano okinyi ma kawuono chieng' mondo rieny. Wakia ni godhiambo bende chieng' ne duogi koso nang'o. Kotenore kod thor wach ma wan go kata twak ma wan go e wi lumbe Ruto kaluwo mar ndalo ang'wen ma bende gik ma opogore opogore ne omienjo kaka dongruok, weche siasa kod mamoko mopogore. Wadwa ni wawinj ane pach jopiny nikech jotelo mopogore opogore ma kata governors norwako jatend piny e counties mopogore opogore mondo mi oyaw ayanga kit dongruoge kata chenro mag dongruoge mopogore manyalo bero uchumi ma pacho kaendi. We wawinj ane pach jopiny ni gin to giwacho ang'o kotenore kod gigo mane omienjo weche dongruok, siasa kod mamoko. Gin to pachgi chalo nade? Machiegni ibro chakona gi nyingi mondo inyisa ni in kaka japiny jadak ma Kisumo. Ruto nobiro kaendi osidho chenro mopogore opogore, meli mar MV Uhuru 2, oyawo chenro mar kar pith rech Kabonyo Kanyagwal, kaso bang'e to odhi Siaya oromo gi jotend migepe gi gigo mopogore opogore. Inyalo wacho ang'o gigo mane omienjo dongruok, siasa kod mamoko? Erokamano, an iluonga ni Sayo Nyango, an achiel kuom jodak ma Kisumu ka kendo an aa e Nyanza ka. E kuom biro mar Ruto manyocha nowuotho godo e piny mar Nyanza ka, an awuon aneno ka gimokelo malong'o onge, kata gimokelo manyien e ngima mar dhano ok aneno. Nikech ka odhi Bondo kuma wawache cha, Bondo cha yor cha nochaki chon ma contractor nosedhi e yo ma en gima ne timo ma gima otimore en ni sirikal nogolo pesa monego chul contractor e budget moketo ma koro onge and contractor dwaro pesa ma kata sani kata obi nyadipar ka ok ochul contractor ok bi timore. Agoyo erokamano ne governors wa ariyo mar Orengo to kod Nyong'o moketo maler ni projects mane odhi yawo kaka ma Kabonyo ne en mar jo Hungary ok en mar jo Kenya government. Omiyo an aneno ni president kadwaro ni mondo omi jo Nyanza thuolo kata omigi tich ma mondo gitim kata mondo otim negi development to okelo akela development e yo moyawore. Kibaki nyocha watiyogo ka otiyo higni 10. Kibaki ok obiro ka nobiro launch any development. To Kibaki omiyowa yore mabeyo ma Kibaki okelonwa electricity, rural electricity programs ma jopiny te oneno. Ko Uhuru nyocha nochako tich, Uhuru biro ka mochako reru manyien kaka reru nopodho. Moketo ma reru no koro bet. Kendo Ruto ni nodagi ni mano gima rach mok nyal timore. Gikone koro nyo obiro kendo puoyo kowacho ni mano ni kare. An aneno ni wuoth mar Ruto nyocha ne en mar politics. Kodwaro ni mondo obi mar maendeleo to obi mar maendeleo. Mar ariyo, deal gi jopiny gi jok ma gimiyi ni mondo idil go. Wan wasekete very clear as a community ni kidwaro ni mondo iyud Luo as a community, ti gi jatendgi Raila Amolo Odinga ema ne gisechiwo kaka achiel kuomgi. Oganda koganda nigi jotendgi, kata idhi mne ei Kikuyu, kata idhi mne ei Lang'o, kata idhi mne ei Kisii, gin gi jotendgi. Omiyo anytime mibiro kikalo jotendwa manwasemiyi mondo itigo, kiparo ni inyalo loso yori mar siasa, nibiro ni in gi gowi mane Raila onego chuli mapok ochuli, then wakoni ni no, mano waonge go. Mogik, e piny Luo ka, kata sani nyaka chopi kata igomna kura ma kawuono, wan wago kura ne Raila Amolo Odinga. En emong'eyo gik mosetimonwa, wang'eyo gik ma Raila osekelo, yore kata Lake Basin ma nyocha nowuoye gi, magi nochaki chon ka Engineer Orege ema was the PS. Kapod kata pok gidonjo e sirikal, Engineer Orege mochandre gi gini mokete nyaka kama obede. Ka koro ibiro ni idhi yawe, iyawo gima onge. Yo ma nyo onego obi oyaw, kata nyo onego obi oketie pesa ma contractor be ringo moa Muhoroni, Chemelil kabiro nyaka Mamboleo, otamore, pesa onge. Koro kare miyawo miwacho ni ibiro yawogi, gito kare pesa gibiro a kanye? Ei Kabonyo Kanyagwal idwaro bilion 2, to ka be idware pesa? Wadwaro ni kitimo gimoro, kete mokwongo obed e budget, nikech wang'eyo ni onge pesa ma sirikal nyalo golo e ofukune ka pesa ok owuok e budget. To jowa nitie manie budget committee kucha, macheko ni to gimidwa timni, bende enie budget koso onge budget. So gima onge budget jothurwa, Kik ng'ato wuondu ni nitie ng'ama nyalo miyi gimoro maonge budget. Gik moko te nyaka ket ei budget, eka igole ei budget kodhi timo gimoro. Ka Ruto dwa nokonywa, o make sure ni projects mabiro e Luoland kata mabiro e Nyanza mangima nyaka Kisii okwongo oketgi e budget, korka igologi e budget ka gidhi timo gimoro. Ka ok kamano, onge gima wabiro ago. Erokamano, machiegni. Erokamano, gi nyinga an Gilbert Obuya, an janyakach, an ja ohala ma Kisumu ka. Kadwa wuoyo e weche mag limbe mar jatend piny Ruto, abiro wacho ni nyo owuotho, kendo nyo owuotho e kaunti te ma Kaluo. To gikone gik manotimo kata gik manyo owacho gin gik manosetim mana kaka Nyawadacha osewacho, nikech ka yepo gik mowacho kata mana Uhuru MV man kaendi ni Uhuru tu. Uhuru tu ni noseyawo, nosebimo oyudo ka en gima dhi mbele. Omiyo ok diang' owach ni mano gima ochakogo kendo gima odhi timo. Mar ariyo kanyo oyawo Kanyagwal kama wadwa wacho cha. Macha kuonde mane oseyaw. To be mar ariyo gima ang'eyo ni warit mondo wane gi wang'wa ka bende gigi koso giyie gin ni tatenda nitaweka nitatenga. Nikech samoro idhi wacho gi to ok gibiro bedo abeda ni tatenga to ok gibi bedo. Omiyo akwayo ni kokelo dongruok, okel dongruok mabeyo madieri mane pok obiro, gik mamoro wang'wa mane pok obiro. Nikech sani en e jatend piny. To gi riwruok kata tich kotiyo e Luo ok rach nwa kata otiyo gi jomoko ma mamoko manoyier. Lakini ke sama obiro ka nyaka ong'e ni jatendwa nitie mariwo wiwa ma en Raila Amolo Odinga. Omiyo akwaye ni gik mane oseyier kata gik mane osechok mane oseyaw to we yaw kendo yaw gik mapodi. Kachako awuoyo kendo awuoyo e wach mar kata chung' e siasa mar Luo ka kanyo wadhi iko wuon spika ma Kisumu. Nyaneno ka jowa ochung' kendo akwayo mama Rosa Buyu minwa maka ma West ni chung' motegno mana gima iwacho no odwa nyaka waluoki. Odwa nyaka waluoki, nyaka wang'e ni to ere jowa mochung' kodwa, ere joma chung' kodwa sama wan gi sida, ere joma chung' kodwa sama wan gi sama wan gi ber kende ka ji biro sama wan gi sida. Omiyo Mheshimiwa Buyu chung' kama ichung'eno, wan bang'i, aonge wach erokamano. Erokamano, ma Joseph Onyango, ja ohala e dier boma ma Kisumu ka. Namba achiel, Ruto kanobiro ka nobiro kaka head of state to kuom gigo manobiro timo onge gima ne onge gima nyien mwanyalo wacho ni wanyalo morgo kaka joluo manokelonwa. Nobiro timo gimiluongo ni testing waters kech kiyudo ka jok mane en godo onge ng'ato kata achiel mane nyalo move the masses. Ne gin agina jok miluongo ni political nitwits ma onge gima nyalo kelo kata achiel. Adwa nyiso His Excellency William Ruto ni Luo Nyanza wa ka wan united under His Excellency Raila Amolo Odinga kendo kidwaro ni bed kodwa nyaka iti mana gi Raila Amolo Odinga e kuom development mani iwacho ka maka ka to onge in isiko mana ni tumetenga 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 koro warito kopo ni tumetenga no biro bedo into practice wabiro nene. Nyinga en John, aja ohala ma Kisumu. To wuoth ma rais owuothogo en ng'ama ne exercise right mare mar wuotho. Mana kaka wan be ne wa exercise right marwa mar vote to nokobedo e yo mayot. Koro an kaka John awacho kama. Rais owewa thuolo mondo wadhi gi jowa mane waseyiero. Achiel kuomgi mane wayiero ne en Raila. To wakwaye kodwa ni mondo gik moko otimre e yo makare. Owinjre gi jatendwa mar Luo miluongo ni Raila Amolo Odinga to mondo omak lwete kendo gitigo maber. Dongruok ok wadagi, onge ng'ama ok dwa dongruok. To wadwaro mana ka dongruok biro to ok ochop mana e wach kende to ochopo nyaka e tim. Nikech gigo mang'eny ma rais marwa wacho ok gin gigo moko mose materialize. Iwinjo kata weche mag education, weche mag jo boda boda, weche mag mama mboga. Mama mboga gi ema sani koro ilawo kata kuondegi mag ohala. To mago manifesto mage manowacho kaka gigo eko obiro keto kare weche mag NHIF, osuptal sani kata kidhi ok idhi yudo yath. Weche ng'eny ma rais onego bed ni kuong timo e manifesto mare e phase 1 manowacho. After 1 year, 2 years down the line, ok wanyal live e promises kendo. Siasa noserumo. E wakwa rais ni kochung' to wacho niya ndara ma kama kama oselosi, osuptal ma kama kama oseger. Weche mag tenga tenga mar mondo mi wa ae waduoko erokamano. Erokamano ahinya. Kwatieko? Kwatieko iluonga Alphonse Odhiambo. Iluonga ni Alphonse Odhiambo. Aja tich ma Kisumu kae. Ka mar adier waneno kaka jatendwa President Ruto tiyo. Ok wane koluwo yo maler kaka onego bed ni otiyo kodwa. Ng'ama jatelo kisebet ng'ama jatelo, ibedo ng'at moro ma kata mana 75% bedo adieri gik ma iwacho ji bende nene ground. To mari ni waneno mana kaka nitiyo chien kod jatelo maduong' manosedhi Uhuru Kenyatta. Waneno mana kaka ichako. In mana ng'at ma ok ti, in itimo siasa. Koro wan kwa wacho ni gisani kaka nisekawo suka, tine jopiny mondo ji one gik miwacho kata matin e ground. In mari ni en oonge. Mar ariyo, kaka wan jo Nyanza, kamano onego wakwong wang'i. Ok inyal kelo maendeleo kuonde moko to bathe kamoro to ji gore. Jok matho ka gin kaka gisetho, maendeleo ni jomage madhi neno maendeleo ni. Wan gima nonego ikwong itimnwa ni idhi sondo kacha e kama nikwong igoye break. Kama nyo lweny gore kacha, miwuo kod ji jok mani kanyo iwach ni gima timore kama kama from today wawach ni mondo stop, ing'iyo mondo ji obed gi kwe. Koro in iwuotho, ibiro ko hapa na pale, to ji to hinyore ni kelo maendeleo. Maendeleo ok inyal kelo kama ji thoe. Kama ji thoe kuong ing'iyo kama ngima mokwongo, maendeleo bang' itimo ne ng'ama ngima. Koro jatelo wan kae waneno ni iwuondowa, to in iwuon iwuon isewacho ni Kenya ka joma tin no joma tin ema ofuwo, ng'eny ji riek. To koro waneno ka en adier ni ji riek. Koro gik mwatimo gi ng'e from today ni wang'eyo ni iwuondowa kendo iwuondo mar adieri. Jo Kenya ka onge joma ofuwo, jo Kenya riek duto. Lu teko, lu kaw tich kaka nisekawo tich, mi jopiny jukumu margi mar tich. Erokamano. Erokamano, watieko sama iwa wang'wa. An iluonga ni Victor Mondi aja Kisumu ka. An wach ma jogi osewacho ni democracy ma Ruto ketho marwa mar Kenya ka ema ok wadwa. Gi joluo we wuondo joluo gima nyocha obiro pesa pesa monego bed ni ores godo economy ma Kenya otame. Nyocha obiro mana timo politics e Luo land ka. Wan onge gima wayudo. Be ok wadware. Erokamano, erokamano. Mana kamano Cleophas, thor wach miwinjo kowuok kuom jodak mawuok Kisumu, gimoro iwacho ga ni dhiang' onyuolo e akwadha akwadha ng'ato. Koro akia ni gitemo wacho nitie kaka dhiang' nonyuolo e akwadha jatend piny, koro wuodhe chal ka gima ne okwayo dhiang' manosenyuol chuth. Ka ok kamano, kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod limbe mar jatend piny mar ndalo 4 manotimo e alwora ma Nyanza kaendi. Cleophas, kionge penjo taduoko ni an kuomi e studio. Aya, agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wantiere kodi ka jopiny omoro jotwak ma wan go e studio kinyi ma kawuono. Antiere ka kod Fred Outa, seneta machon e kaunti ma Kisumu, kaachiel koda ka Tom Nduku, janon weche mag siasa. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Ang' aweyi idhi many weche mamoko mantiere e kaunti ma Kisumu, ka koni koro wadhi ka watieko twak okinyi ma kawuono. Nyakwara mogi joga mago ne jodak e